bedo ka itiyo gi omenda mabalang' e ohala mari. Sani koro, inyalo oro omenda kowuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity kata di *247# kata inyalo tiyo kod line mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Arwaki ni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Kaka pile, ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. E chenro makawuono nyakwara moge jwang mar ohala gi mwandu, wachako kod ohala ma itimo e kaunti ma Nairobi kod konde mamoko. Ma en ohala minyalo den kanyo ni clearing and forwarding, kata magi ma otenore kod mwandu ma igole pinje maoko kod moko bende migole piny Kenya kadhi e pinje maoko. Mane gimomiyo kawuono wada winjo sigeni magi awuot luo. Ne gichako gi e yo machal nade. Ohala ni mabende oseneno ka indiko gana mathoth man e paw ndeke man Nairobi ka. Mano Jomo Kenyatta International Airport. Ma en sigand George Malon kaachiel koda ka Joseph Opio. Wada winjo sigeni gi. Tito ya wuot luogi ne gichako nade. Ma kawuono gin gi ohala mongirore kendo mochung' motegno e kar ndeke ma Nairobi. Wawinyane sigandgi. Erokamano nyikwara moge jwang' mabro winjo e seche machal kamagi. Anyinga George Malon, jakanyamkago makatieno mayara Pogi. An achiel kuom directors e kambi miluongo ni Sovida Global Logistics Limited man Nairobi ka Jomo Kenyatta International Airport Cargo Center. Watimo ohala mar golo mwandu e pinje maoko kikelo Kenya ka kata golo mwandu e Kenya ka kitero e pinje maoko ma dho wagunda luongo ni clearing and forwarding. Mokwongo ne tie bwo ng'ato mane kane pod apuonjora wach mar tich to nyaka wachak kambiwa ni wantiere gi higni kora 3. Natie bwo ng'ato mar bedo gi experience e ng'eyo gima owinjo bed ni atimo. Nikech an clearing and forwarding nok en profession mane asomo. An natimo human resource management to kaluwore ni tich yudo tek. Na resort mondo mi ng'ato apuonjra tich moro manyalo yudo tich moro mapiyo piyo. Koro mane manomiyo nabiro e clearing and forwarding masome bwo ng'ato kendo ma bedo gi experience ma kora chako kara. Mana kaka ng'ato bende nyalo bedo ng'ama ng'ongo igo dalau kiwuok e dala babau kore chako kari. Kae ma wakete nikech mae paw ndege maduong' e Kenya ka mangima ma ndeke ma kelo mzigo piye to ka be kama napuonjora. Koro kata mana clients ga jok matiyo negi bende ng'eny gi ayudo gi ka. To watiyo kamoro amora. Watiyo Mombasa, watiyo kata dho ndeke mag osigo pok ochako dhi Kisumu, but Kenya ka watiyo Jomo Kenyatta International Airport ka, wan Mombasa e port mar pi kendo wan ICD kama itere containers gi gach reru. Mwandu moro amora madonjo kata mawuok watero gi gik moko adek. Wanyalo golo gi ndege, wanyalo kelo gi ndege. Wanyalo golo gi meli, wanyalo kelo gi meli. Bende wanyalo golo gi barabara kwatiyo gi trailers. Bende wanyalo piko gi ka gidonjo Kenya ka gi barabara kwatiyo gi trailers bende. Logistics inyalo time e piny mangima kata inyalo time bende pinyu. Ka ng'ama nyalo dar madwa golo mwandu ne ka gole county moro kata e county moro. Wamiya transporter kendo ka nitiere otese moko minyalo dwar bende wanyalo loso ni. Nitiere license michiwo gi jo Kenya Revenue Authority ma iluongo ni Customs Agents License. Mano mamiyi thuolo mar bedo agent mar KRA mondo ikony KRA choko osuru e gik madonjo gi mawuok. Kaeto nitiere license machielo mar jo KIFWA, Kenya International Freight Forwarders and Warehousing Association. Mano to koro en riwruok mar jok matimo weche mag clearing and forwarding. To maduong' ahinya en mar KRA ma
ok require pesa mang'eny to kisebedo kode tinyalo timo tich mar clearing and forwarding. Capital minyalo dwaro to ok en capital mang'eny ahinya, to capital to nyaka ibed go, onge ala minyalo chako maonge capital. Nyaka ibed gi ofisi moro ma ka jo KRA obiro to yudo ka nitie ofis mikete gik mantiere iye. Ka in ng'ama deal gi weche mag exports mag gik ma fresh, bende nyaka ibed gi pesa moro minyalo bedo gi warehouse ni moro kamoro ma iboye gik mitero oko go, kata minyalo kane gimoa oko ma samoro nyalo kethore kapok ochopo e lwet wuon go, ma iluongo ni cold room. Koro pesa to nyaka ibed go, to ok en pesa mang'eny, lakini gima nyalo wacho ni onge dhano mok nyal timo gimoro. Inyalo chiewo gima nie pachi, inyalo timo mi succeed. Sovida wantie gi warehouse achiel Kago Village, ma kanyo wakete mostly wakane gik ma fresh machalo kaka olembe, alode, maua, gik ma fresh ma watero oko. Koro kanyo wantiere gi jok ma bende konyowa e bo gigo, wantiere gi cold room ma kopone obudho kapok gigo dhi to pod gin kama ber ma ok ginyal kethore. Cold room machielo wan godo e side ma Karen, lakini pok ochako tich, en but ofiswa ma main. But kobro chako tich to en kamoro ilone Hillcrest Drive, Alata House. Kanyo bende wantiere gi park house marom. Nikech weche mag clearing and forwarding ok odwar ga staffs mang'eny ahinya, but wantie gi staffs. To kaka ng'ama bende human resource ne gima asomo, adwaro ga ni kandiko ng'ato tandiko ng'ato gimosomo, mamiyo koro production mare bedo malo. Koro kaka wantiere gi logistics officers makonyowa e weche mag tudruok e gik ma donjo gi mawuok. Wantiere gi karende makonyowa e pango records mag gik mwatimo. Bende wantie gi field officers ma waoro kuonde mopogore opogore. Kaeto kendo bende wan gi jowa mamoko machalo kaka jok makonyowa e loso documents iluongo ni declaration officers. Yes. An gi nyinga iluonga ni Shindi Ogoya, ae gwenge mag Migori, Rongo. Products mwagolo koa e pinje maoko gin kaka geche, gin kaka spare parts, kaka furnitures, kaka leoni, chiemo mopogore opogore, mago mwayudo koa e pinje maoko. Gik ma jowa golo e Kenya kaka tere pinje maoko gin kaka maua, alode, avocado, rabolo, flowers, mago, gimoko mang'eny. Challenges mwa face kaka agents ni seche moko isetimo ne client tich, yani isetieko ne tich, koro kar chudo kanyo yudo ni ng'ato bagi odhi to lal. Kata challenge moro mar ariyo mabe wayudo en ni in terms of taxes, iyudo ka tax no seche moko en high moingo budget mane client ni godo. Koro yudo ka client ok dhi timo like gima nodwa timo no eko. Sovida Global Logistics, one office maduong' en JKA, Jomo Kenyatta International Airport, Cargo Center. Cargo Center en koro Sike Lilo. Koro kibiro tipenjo Fourth Seasons Building, wan ewi National Bank ter, floor gine, orofa mokwongo. Inyalo yudowa e Facebook, kimanyo Sovida Global Logistics ibro yude. Ibro yudowa e Instagram, TikTok bende wantiere. Namba mag sime minyalo yudowa godo en 0716 650 724 07 6 50 724 kata 0797 426 780 0797 426 780. Yes. An gi nyinga iluongo ni Joseph Odoyo Opiyo, awuod Manas Onyuo.
An Nyakach Majimo modak kamano Lambwe Nyamaji village. Tich matimo ma wan timo ka iluongo ni clearing and forwarding mwandu mawuok oko kadonje piny Kenya. To gi mwandu mawuok piny Kenya kadhi pinje maoko, pinje Warabu, pinje wazungu, pinje opogore. Koro wakelo mwandu, wa clear mwandu. Omiyo serikal mare usuru mare matin, taxes to wambe wayudo mwatimo mwakonyorego to kamane ka go biashara matin. Clearing and forwarding nachako 2021 dwe mar 8 kane owadwa maduong' miluongo ni Julius Nyerere Opiyo nokawo mako lweta kane ukoni wariwre mondo wamaki kampuni mano chako go clearing ka 2011 niluongo ni Kensed Trading Agencies mar owadwa wino maduong' mabathe iluongo ni Sadak Nyateng notemo momakowa mwabiro kono biro Julius Nyerere notumango noyawo kampuni ne miluongo ni Lamba Logistics mokawo mokete as a director. I was as a director since then. Koro no mako lweta magine ma chopo kama koro wachopeni makoro na chopo kama koro ayaw kampuni mara miluongo ni High Freight Supply Chain and Logistics makoro ni dhigi yiga chiel chakore yiga mokalo. Koro osebedo wase sombo gik mang'eny nikech na kale lwet joma notiegore kendo manegi nyalo kendo manegi ng'eyo maber. Mokwongo ng'ama chako wala mal clearing okoyot to be yot. Beyo beto ber. Gima duong' ma clearing odwaro discipline. Odwaro gima luongo ni consistency. Consistency en gima idhi pile kendo idhi king'eyo kitwe chunyi nikech ber nitie, rach be nitie. En gi repercussions. En gi gima nyalo wuok maber kendo marach. Kitime marach, koro ng'ama nyalo advice ng'ato ni en gima nyaka yod joma direct kata ng'ato mamako lweti manyisi ni gini time kama nitie kama ber nitie. But generally clearing and forwarding en tich maber makata nyalo aji joma man piny, joma ni Nyamaji, man Lambwe, man gwenge te, vijende waduto mondo wariwre. En waluongo ni aviation industry. Aviation industry oting'o nyaka mag ndege, oting'o nyaka mag warehousing, oting'o logistics transport, oting'o a large industry. Company ma wan go kaka wan joma chako matindo ogin company mosebedo stable maber minyalo ndiko ng'ato moginene. Gima temo ni wa empower as in akelo ng'ato tanyise ni som course ni tim kama aso one makes one andiki ngowa atero konyi that our partners companies or our friends companies kora temo mondo ngowa yidu tije kemni moko ka koro ase gine ji mang'eny number of big people ma se konyo kuma osekalo kuoma mosedo konyruok ma their destiny osekalo kuom kama wantiere. Koro joma ng'eny ma wan go an gi nyamera iluongo ni Saleno Opiyo okonya gi sama onge sama dhi marketing sama dhi weche mag KRA issues mag coming we have is the one responsible and mobedo responsible. Koro joma gine mang'eny joma osekalo kuoma to ng'eny big number is about 20. Koro kuponi nyalo bedo gi dwaro mar clear kata mar manyo kata mar gigi minyalo omo oko namba minyalo yudogo en 07 27 34 8105. Namba machielo 07 06 48 36 88. Ka ng'ama nyalo dwarowa nyalo yudwa Fourth Season Cargo Center JKIA Jomo Kenyatta International Airport, Fourth Season first floor, door number 29A first floor. Bang' winjo sigeni Nyakwar Ramogi Jwang kaka wanyalo chako kendo tayo ohala mopogore opogore, tainya magi ma otenore kod ohala ma itimo e piny Kenya kod pinje maoko. Mano kelo mwandu pacho ka kendo tero gi oko. En thuolo ma okawe yweyo mokwongo. Ka waduogo, wamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream. Explore, discover. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ikrine nyero ma okru. Riuriko dwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni Ruth Sufia ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo waina donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Arwakini machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni pod ikete kar kae chenro ni. Waringo kendo wachopo e kaunti ma Kisumu ka waromo kod Maxwell Omondi. Maxwell Omondi nitiere kar dak malolu e kaunti ma Kisumu ma iwacho ni joket mwandu ringo kendo chomo. Ohala motimo, siso motime godo. Siso no oyuayo wake no miyo wadonjo e kar liedo kata kinyosi. Mano mar Maxwell Omondi omiyo wasigande kaka nochako kendo gino mamiyo dhi nyime kotich machalo kamata ahinya kar dak malolwe e kaunti ma Kisumu. Maxwell Omondi e ja ohalawa mar juma. Nyinga en Maxwell Omondi Tieno. Aja Gemiala,
to ohala matimo en ohand kinyozi. Mokwongo ohala ne nwachako higa mar 2019 dwe mar aboro, ma nen after kosendika kuonde mopogore to nitie gombo moro manango mar mondo time gini, to gimomiyo nayawe nen experience manango kuom higni. Achako liedo 2010, koro na feel ni aseyudo experience moromo mondo abe atime gini, to nitie kaka adwa timo kumoro, nitie gik moko nane mondo amedi mondo akony go be oganda be. Pesa mandachako go ohala ne gin service moko matindo tindo. Ing'eni kondiki itijwa ni ichulo ga ji commission. Koro anamua ni kayudo siling moro, kayudo commission awachi ni kata mar like 30,000, nan ga gi target moro awachi ni kochopo mwiso dwe adwa kawe gimoro. Awachi ni kana adwa kawo kom kwa mfano, atiyo kochopo pesa kom no, kochopo mwiso dwe taoro pesa ticket na kome gari kuria yomo na nyaka. To in case pesa no okone nyalo chopo, nanyalo manyo nanyalo manyo pesa modong no kokonyaro mo kom takao gima worth pesa no. Awachi ni nadwaro kom tayudo pesa masin mar liedo, tachina bala pesa na nendgo we aor masi. Ohala ne nigi challenges mang'eny kabisa, to dwaro chuny nyaka ibed ng'ama in one step ahead every time, nikech ikia gima nyalo yudi yo. Nyalo wachi ni yepo kawuono kijandi mar tich kata nyari mar tich no mere donje tich, iwinjo ni koro kodonje oweyo jenga machielo mobiro ni geofa moro ne adomo ni dhitina kumoro. Machielo en competition nitie, yudo nitie jomoko mondo time exactly mar gimitimo. Sana koro stima koro ing'eni nengo stima oidho kabisa. Watiyo gi pesa mang'eny kabisa chulo stima malo gimoro amora. Nochuna manyo generator. Kama manyo generator ni mane gima konyo koro in case stima olal. Yes. To for example kum wach mar jotich samoro biro to lalge, atemo gana keto gi piny to wawuoyo mondo wawinjre. At least I want to make sense. I want it to make sense to them ne gini chieng' moro machielo gibe ginyalo yawo margi. En tich manyaka imagilo achiel. Yeah? Ido like nitie chuo moko mabiro wachane wuondo nyiwa moko matiyo, wachane anyalo kawi anyalo dhiawo ni kumoro machalo kama, gik moko machalo kamago. Wase experience nyaka nitie moko mawuok kagi paro ni gidhi yudo greener pasture, karne yudo kara jomoko ni domo na tiyo kodi kori kende gidwa duogo. Koro atemo ga matek mondo awuok kod ng'eni ineno ohala ne kigipar nitie gimoro maber, ohala moro maber malo gimotimo sani ni kik ng'ato buondgi ni nitie greener pasture moro, kech ma nachako kumoro emomiyo en kama ene. Ohala ni gima nyalo wacho nyaka ibed ni intie seche te in kaka wuon tich. Namba 2, nyaka iwinj gima client nyisi, nikech gine joma mi pesa. Ng'e ka nitie gima nafwenyo, thoth joma waloso kae ging'ere. Yero ne alosi bentie siepni moro ming'e kumoja nitie kumoro lolwe kacha. Iloso ga ji maber kabisa. En ga ohala mar tell a friend to tell a friend. Iwinjo? Koro gimachielo nyaka ibed oloso siep gi joma tiyo ni. Ok ibeda ni koro kidonjo ni in jatelo, kila ng'ato luor ni in jatelo. Nyaka ibed ni kata
ka client donjo kik ong'e ni jatelo en ng'a to jatich en ng'a. Mokwongo ne an japuonj. Naneno ka tijno tek nikech gima nayudo kanyo ne onge. To kaka nachako tiyo kuma nondika mokwongo, naparo ka nadhi yudo gima ber, but aparo msara na mokwongo nochulo $1,500, but chunya ok notho. Nawacho gimomiyo awe tij puonjo cha, donge pesa donge kacha, ka nyaka abiro timo nade, abiro go matek mondo nyaka ayud pesa ka nyaka chieng' moro machielo mbaka ne abiro ng'iso, to mano gima ng'iso ka joga pile. It's possible. Ohand kinyozi nigi pesa, ok odar yambo. Ohand kinyozi nigi pesa, kendo nigi pesa maber. Muna kitimo gima dwarore, ochudo, en ohala maber. To en ohala maber kitimo gima dwarore kutiyo kanyakla. Sama customer biro itrite kaka client, obiro mo ng'ama chielo. To sama ubiro itrite marach, obiro ringo. Gimora mora ma ng'ato timo, gimora mora ma ng'ato timo, otime gi chuny achiel. To bed tich moriere. Ineno kata Mutumba kidhi kata Kibuye kacha, in gi siling moro 500 kwanyo t-shirts moko 100. Ibiro identify ng'ato use gi 200 iloso hala. En gima nyaka ijituma and you don't give up. Kech nitie sama intie, nitie sama ohala be ke yao kinya chako neno matunda sechego. Manta dir. Kech aparo kano yao ka okuna chako okune kill kabiwoni. Penj nyaka wapenj ni gimo yao ne be dhi timo. Kech yuda ka kumuna wuge kabiro ka, it's just a stone throw mwalo ka. Tapenjo ni ai gini be dhi tiyo maber adier. Bungisa no, never give up. Tima. Sani ka wuoyo kodi area kae mae kinyozi madich maloyo. Koro gimoro mora tim kenda te itim gino gi chuny achiel tibiro dongori. Yes. Kiyao halo kichak kwacho gik moko mar adwa yao kinyozi, kinyozi no kitima berani ka jama cha usole uni kacha. Koro kina adwa timo leuni ibiro bagni. Kamano. Mana kaka pile nyakora moge jwang gino mantie kod chakruok mare nyaka bed kod giko. Mane gimo miyo chenro mar ohala gi mwandu ka ochopo e giko mare. En mor mara ni bedo kod na chaki makoro sani wachopo kae kama koro wabano piendewa kendo wawuogi ka watiyo kod odiochieng' makawuono e chenro mar ohala gi mwandu. Tudri koda kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala machielo wamiriek ni mopogore opogore ka ginyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Bende ka in ja ohala tinno chenro machalo kama
to diher mar bedo kodwa achiel ka watimo sigana machalo kamagi. Tudri kodwa kokalo SMS line wa binary 36000 kata kokalo e mbui mag Ramogi TV. Ni mar kae wabiro goyo sigandi kaka ja ohala matuklu kamora mora ma intiere. Nata ye chenro makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Oro omenda kuwuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity di *247# kata ti kod line mari mar Equitel. Los